Alokono jo oganda mag Luo wan joma wasebedo kanyakla. To wanya bedo samoro ng'ato ochung' kamoro, ng'ato ni kamoro, kik wabed gi thegruok ni ng'ani en kocha to ng'ani ni kocha. Wabed joka ng'ata achiel, wamakre, wabed jok mwanya bedo piny, walok pach, waket pachwa pamoja mondo wadhi mbele. Koro adwa mondo arwaku jo Kenya mangima gi jo Mombasa le Grand Luo Festival madhi timore Mombasa dwe mabiro. Nyasaye mondo gwedhu. An iluonga ni Kevin Onyango Odhiambo, kiero to luonga ni incoming governor 2027, to gona uru ombulu adhi chung governor mar Nairobi 2027, achung governor mar Nairobi 2027, gona uru ombulu to make sure kata kunyalo so gi babu konuru babu niya odhi Kisumu nikech Kisumu kanyo modhi yude, to jamuomi iluongo ni tim mago agoya saa 12 gokinyi matieki. Casypool, in kaka incoming governor, wadwa ni clear the air. Yes. Wach nigi Sofire. Wach nagi Sofire. Sofire en osiepna kendo nyanya kach. Binge samoro migogo yenya wang. Kendo migogo binge joma migogni igi wang. Ne wan gi differences moko kode. Wacha diera ma Nyasaye ndalo machon cha jo angala ne rwakore arwaka ka jo padri jo pastor mama lemo. Iwinjo? Gin gi rwako iwinjo? Ogo suit, ogo tie. Orwako gine koti wi. Orwako sharpshooter ma shine cha. To omako mic. Jiwacho ni ngani yalo okosanga ni wer. Makoro mekijamana to jachingchani bolo wacho ni ayeuru gini. Gini nyakwadhi nikech juogino nyakwateri international. Ne won nyandare kaka rwako. Ai. Musa Jakadala. Ne kaka nyithindo marwakore maber kaka Musa Jakadala. Nyithindo osechako twere atwech. Nyocha na yudo nyathi ma wero baby na kaka talanta. Ko bedo office boloka maloka. Bolo twangone mayuak makono bolo ni abolo. Angni ket nyithi wangla gi. Baby na ler kapamba. Bolo. To bolo e mono keto beef, jogi onge beef kabisa. Yes. Chonena ni jawangla cha wer kocha, to ngani wer koni, to gidhi kabilo, oiro macha, to macha be iro macha nen gibilo mayuaka yuaka ni sululu, jogo ne iro omera. To nyach mane nen nyach otingo adua, makido donjo club ni ikiwuok, tidhi ma idhi chwe sindan maduong' miluongo ni Proken, nikech wuok gi nyach moro malich kaba. Bolo loko. Bolo wacho ni atwingu ni ng'ani. Anamor tinda anya yudo Prince Inda, anya yudo Musa Jakadala, anya yudo kaka talanta, anya yudo Word Phoebe, obedo officer ngo bolo. Gin kanyakla. To giwacho ni wago collabo tichadi. Wan kama. Nyocha nyathi moro miluongo ni Fidel cha. Mano timo gimiluongo ni Le Grand Luo Festival mano Mombasa. Na yude officer ngo bolo. Tabenye to bolo ni ting'e nade. Okoro ani bolo ni ematudo jite. Iwinjo? Otima ngoa utudo jite. Connect jite. Today we are organizing gima duong ma en gima lich saidi madhi timore e piny nam chumbi. Iluongo ni Le Grand Luo Festival Executive Edition. Yes. Mind plan ma un godo kendo nyathino ne ka we aluong ngane Fidel biane bibi. Fidel. Ne kaka nyathi mara bore ni. Ai. Wodu Luo ma ne kaka tegno. Ma wodu Luo moya o chamo ndege oyama UK ne kaka nyathini. Mheshimiwa. Yes. Le Grand Luo Festival Executive Edition. Welcome jo Luote. Yes. Kenya mzima. Gibi Le Grand Luo Festival Executive Edition 2024. Maberi timbre Wild Waters Nyali Mombasa on 20th of April. Yeah. Next month. Yes. Koro jo LTN. Yes. Oganda moko bajulu should unveil themselves on that day. They are big surprises. Bolo is our big sponsor, and we'll be unveiling it here very soon. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuoko mi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro
Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu weche gi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation. Ne adieri makende. Yes, Nyakwaramogi machiegni kendo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Kawuono wachakwa biro kaendi iluongo ni Bespoke City exclusive. Makoro kuma serious. Kuma serious kuma iluongo ni atwech. Kumitwengo designer. Ipako ni designer. Ilungu ni Bespoke kaendi emaka kori jaluo maber kabisa nyakirwakrika. Inda unye ndare rwakore kaka. Inda uri nyandare Musa Jakadala Emma Jalamo okinya wacho celebrities mantie Kenya mangima especially not only in Luoland, Kenya mangima Bahati Gini jite gibedo dressed by Bolo Bespoke City. En man kendo nyathi matin kabisa. Iwinjo ka wunya ndare jachoge ka kanyo. Koro wan kanyo. Kabisa. Koro ingama poko chako rwakore ka tafadhali. Ensure ni ati i-upgrade. Yes. Gisani niendi, an kaendi gi jama masirias iluongo ne Casypool mwenyewe. Casypool wanenega nena gi Kiswahili kacha, seche moko wadeno ka gichapni kacha to kata kamano. Pok obiro kaendi ma owuoyo kodwa gi dholuo. Casypool kungi mos jopiny. An amoso jopiny. Awach ni oimore nikech sani en gotieno. Oimore uru. An iluonga ni Casypool. Mano nyingi mipaka mano kore mane Bolo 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 is a friend of mine en mane kare mapokaleme kare mapokaleme to ko jama mawuoga mang'eny Olo so matin pesa mapani ogole onyati matin to en gi chiemo ufuko Bolo kuno mos joge mokwongo in fact wagimi ge mani ino kwalos ni time in waluonge ti kongi mos jopiny kapok wadhi mbele gi Casypool. Koro ane Bolo Bespoke mwinjo no? Ane the biggest fashion designer East Africa. Central mangima. Awinjo ka ugonya ndare paki serially. Chalni Sana. Chaka gi panty. Watemo kabisa nikecha ochopo kuma koro nyaka wa change kaka gik moko sebedo katimore. Yudo ka jothum mag Luo kaka Prince Ndagene, Musa Jakadala, Emma, akina Elisha, akina Katalanta, ochopo kuma kina Woodfibe, ochopo kuma koro nyaka waket gie level manyien. Nikech koro ochopo kuma koro nyaka gituge international level. To dwaro designer maelewa kaka gik moko timore. Designer manyasa. Exactly. Koro mane kuma koro wachope and that's where I come in. Yes. Wan kaka JoLTN, wan kaka JoLTN irwako nade? Uberi mama pangu nikech koro one brand wa okni wadil gi wasani kende. Wadil gi jite. Everybody from exactly weddings, casual wear, mon gichuo, everybody from every social class. Makori menyo ni mar nindo ko so mar. Mano ilongo ni robe. Mano ema wako sama ine out on Sunday. Hi okidwa rwako ri mang'eny. But you have to look stylish nikech jaluo. Luo is a lifestyle, nyaki look stylish, nyaki look maber every other time. Koro we recommend ni kata ine out on Sunday, okojo ni nyaki bed maragadha. Imako glass ni moro mar wine, lakini iler kabisa. Irwako gimoro manenore. Exactly. Bolo ere kaka Jogiyudi. Jogiyuda View Park Towers. Kiri kaina utalile nkanyo. We have a very big shop down there. Iluongo ni Bespoke City. View Park Towers utalile ground floor. Wanema wan penny kanyo bonano branding moro maduong. Oko kanyo mar building ondik ni Bespoke City. Idonjo iye to wawuoyo ibed ngama miyo, ibed nyathi, ibed ngama dichuo, kain garus, kain gimora mora, wachopo kayacha to wa discuss. Wapenje ni what is your event, how do you want to put up to what dress maber kaluore gi classic kaka jaluo. Bwana menyegi kata malo kanyo gine kaka kachalo jamani. Bwana Casypool, bwana poki chwako jo. Ine no Bolo se wachote.
e wach mar fashion sama bolo loso anokalosi anan jalwedo anokona ni dhikao suit kel kai tim kama because gima more ni oganda mag joluo especially joluo modak Nairobi ka we have young men kaka bolo ma inspire other young men out there that you can do something great to itim nikechochungo piny ananyisi ni bahati cha itwango ne lauka wan gi nyathi moro mamiel ga chagi mafua miluongo ni Moya David ni malo ka orito lauka sauti soul gin jogo te ugana te ugana mago jowate koro ngama ne oko kanyo mungi maber ne odwaro gimoro ma legit maler kabisa lau maonge gi dosari bwana uzungumza kwa Swahili bwana sio bwana nenda bwana fanya kazi wewe wagonzi ni malo kage meeting thank you for your time meeting thank you for your time kakiwinjo no endo maniluongo ni bolo mwenyewe lau mora midwaro iyude kokimanye koponi okiyudo kabolo mano lau mapodonge Casypool. Yes. Back to you. Yes. Who is this Casypool? Casypool en wod Nyarabandu, mamwa en Nyarabandu. Maya Kakamega, to no tedo ne jaluo, ma en wod Ringa Kojwach. Miluongo ni Michael Odhiambo. To mamwa iluongo ni Mary Odhiambo. An wod Ringa. Tano ke abandu oke mogo jo cham mogo jo keng mogo jo teng mogo koro anadongo e Kakamega nadongo nikech wuonwa ne tiyo Kakamega National Cereals and Produce Board then we know wadhi Homa Bay asomo Homa Bay asomo Lake Primary asomo kuonde go te katieko kanyo abiro koro Ringa Kojwach asomo school miluongo ni Njura asomo Kojwach ani asebedo ka baba e skunde manyiso ni wuotho gi fadhe kuonde na wuotho binge what happened any one can move to one move code ka atimo gik ma one move code koro kamano atimo gik mana timo ma chope e piny mar Nairobi koro kae mana biro koro atimo ngoa amoke koro ingeni yo miwuoyo go bwana okichal jaluo bwana ji penjore ni jamani jaluo jomoko wacho ni jaluo ko jaluo en ni abandu no donjo kuomi mang'eny sa anya koni adiera anapuonjore dholuo ka chopo klasa 8 anakia dholuo nikech wan wadongo gi jomoko Kakamega kocha to jogo ne loso Kiswahili koro no chuno ni nyaka wan watima ngoa walos Kiswahili but because okanya ringo gine ani okanya ringo lugana no chuna ni mono kora ochuna mondo ng'angoa dholuo lakini an wod luo ajaluo waneni kachacha mbui kitwe koti seriously ni ngama is always presentable. What is the profession now? Now profession mara bingeji mangenyo sebedo ka penjo no ni wod Nyarabanu ni timo gango kora adwa nyise gimoro achiel Nairobi ka makapango to kaida kapango to most of the time ka jonge kumi loso chiembi ginya timango ginya wango chi sani ana public figure anya nyisoga okanya nyiso okanya keto details gate a public domain nikech ining'eyo maber takia ni be ing'eyo ni dwa chung governor mar Nairobi achung governor mar Nairobi Casypool governor Casypool achak luonge ni honorable Chonangigo His Excellency Honorable Dhiluongo Mijumbe miluongo honorable ani luonga ni His Excellency the governor Dhiluongo Mijumbe ni MPs GMCS those are honorable members anakado level no binge gimikiaga ni 2027 I mean 2017 I mean 2022 na chung kaka care mar piny the team research Samaneje waja koyo loso cha an bute an manan koro spokesman mar independent candidates te an gi vision an gi dream osiepa okaguoka mi parono okaguoka apek koro losi gi jopiny mondo gigeni ati idwa dhi bet governor adwa chung governor mar Nairobi to gimomiyo koni adwa dhi chung governor mar Nairobi tadhi yombo saa 12 gokinyi kapok oyaw do kanisa tiende ni jo Nairobi osekwaya mondo achung adhi bedo governor mokwongo ma
atiyo matek, ok ni tiyo matek, aloso gi jopiny to jopiny ohera to dhi miya governor. Koro adwa mondo kineno kidhi manyo osiepni ma Babu Owino. Kon Babu Owino. Kon Babu Owino. En owadwa taere saidi. Odhi Kisumu ochung governor odhi yombo sa 10 gokinyi. To Nairobi ka. Iwinjo jamwa miluongo ni Tim Wanyonyi wenago. Awinji. Nyathi miluongo ni Sakajani wenago. Iwinjo? In ema pod awinji. Adwa koni, adwa mondo akon jo oganda mar Luo. Governor mar Nairobi dhi bedo jaluo miluongo ni Casypool. Casypool. In the next coming election 2027 and governor mari. Donge dak Nairobi? Dak Nairobi. Koro Belmos adhi mi gini. Ana wuyo gi His Excellency. Incoming governor 2027 Nairobi County. Eka heshima bwana. Gin gik mage miseketo. Gin gik mage miseketo madhi miyo ibed kanyo nikech wawinjo ni mondo mibed kaendi nyaka bed ni ine tie baba kabisa babo maki nyaka bed ni ati in gi nya pesa di moro nyaka bed ni ntika kuminyono. Binge politics dwaro gik moko ariyo. Politics dwaro publicity gi omuom. Iwinjo? Publicity gomuom. Tine ni ji ong'ei to ibed gi pesa moro matin minya yuko go piny. Tok di imiyo jopiny ni imiyo pesa. An ok adhi miyo jopiny pesa. An jopiny adhi uso negi sera na adhi kono gi ni adwaro gima kama bro timonu gima kama. We anyisi gimoro achiel ma ikia. Sani nying maduong' mantie Kenya ka gi oko mar Kenya. Namba 1 en Casypool. Tanzania ji ong'eya. Aduong' Tanzania molo kata Kenya mineno ni. Aduong' Uganda ka, aduong' Burundi ka, aduong' Congo ka, nikech an ji winja. To ka nyiso gi wach moro, aja chir, ano kaluoro ng'ato. Aluoro Jehova Nyasaye kende, mane polo malo. An achunga diera. An kikoso na takoja koda ni ng'ane, ong'eri kosona. To nyaki lok kaka iloso koda. Iwinjo? Ano kadwa chai, ki chai kata kini gi pesa ni tambe chai. Yes. Iwinjo? Because kaka leader you have to have a stand. Ma in gi stand ni ma ija chir minyadha one jopiny. Yes. Iwinjo kamano? Koro gima dwa nyisi tadwa kono oganda magluma jo nagi modak Nairobi. Yes. Tinenia an manyakelo negi kura mar governor e dhot. Awinjo kaka iloso to ok awinjo kitalo nying baba nikech anytime mowuoyo gi jaluo ng'ato nyaka tal baba iye kanyo wachi ni an nyocha loso gi baba mana kaka Babu Owino kawacho baba iwinjo ka speech ne nyaka ket baba to inawinjo kiwuoyo straight in Casypool. Osiepna adwa nyisi gimoro achiel. Baba Raila Amolo Odinga remain to be our political father. Exactly. I've got so much respect for Baba. Kendo Baba odongana go bro bedo Baba. Jaoda ya en relative mar baba. Oya kumiluongo ni Gobei. Bondo kacha. Koro an gi respect maduong' mar jaduong' Raila Amolo Odinga. Kochopo chieng' na bro dhi ago chonga piny takodi ni jaduong'. Miya gweth adwa chung governor. Miya gweth ng'udhna law adhi achung ang'owa governor. Lakini okabidhi kanyo endo ni akwae ni mondo tim ang'owa mondo bio mak lweta okonya mondo tim ang'owa ago pap matek. No. Wadwaro mondo abed gi pap ma yowuot mon nyaromo. Tonge gi support mora mora. Iwinjo? Tadhi kwae tadhi kone ni baba wan nyithindi wate. Tim Wanyonyi en wuodi. Babu Owino en wuodi. Ambe an wuodi. Wate wan wena nyithindo gi ariyo mondo koro anjaw gi pap. Nikech ko wena gima onge gi baba, anjaw gi marach. Iwinjo nyocha notim gine notim gine gi luongo nade gik mitimo ga mar ng'iyo joma ni malo statistics. Sani an gi 54.2. An gi 54.2%. Nairobi ji ywak. Manga nyalo dhi talo gi ntangi. Sani wachung kaendi bai kinya kige madhi timore. Kinya bedo ni olokore osedho malo. Gisani mocho. Gino idho pile gi 1% mo akwero jogo ni koro kukona. Ana rito munda cham muma. Governor Nairobi County. Arito munda cham muma. Ana rito munda tima ngoa acham biblos.
kaka governor. Iwinjo? His Excellency. His Excellency Governor. Kendo adwa mondo imanya kabisa. Mondo kipar na saidi. Adwa mondo mi director mar communication. Mondo kikilose moko fufu. Adwa mi director mar communication. Yes. Gini aka usapagari ukini. Koro kineno na babu. Los na gi babu mos. Kone ni gine yamul. Tem Kisumu. Ok dio tem. Babu ok temo Kisumu. Babu dhi loyo Kisumu sapagari. Kodhi Kisumu tol dhi loyo. Sapagari gokinyi. Ere tiene ni wadong kode ka, walar kode ka, gi nyithindo ma okuche ka, gi jo an adhi loso gi jomua. Adhi keto gi piny akono ni bing'e ni un jokanea. To ng'ato ok neg nyathi nyamin gi. Un jokanea. Akwayo gi muolo miya uru kura ni. Nikech mano koro bing'e kumiya kura, tamba bro paro kaka jokanea. Mano ase loro te jo abando to koro ase kakate nikech mano mago jokanea. Adino. Abiro tako no joluo ni winjuru miyauru ku koro nitie jomoko makiaga ne kata jaluo gilonga ni Sheikh Zandani koro giweni samora an Mswahili acha kadhi kono iwinjo acha kanjao gi kanyo matina kono gini miyauru kura anjao gi matin man agene gi akiko gi ha isekaw gini gina seka but koro nitie seche moko makata in inyalo dhir baba uto baba uko ni nyathina gino ni pango kamano to weyne idhir baba mondo mi gweth to kwiri ni dembria demba biro koni the right time. What will you do? You know the problem in here ana onge gi party ana binga onge gi party ana onge ODM aonge ODM at all kabisa aonge gimilo gine party milongo ni ODM I'm partyless ibinja gimikiaga en achiel nitie ndalo moko mani luonga ni il podilu nitie joma luonga ni chawa ya rais mabe an chawa mar rais jolango era marach jolango konena jolango paroga niya anan jalango iwinjo jolango ni chawa jolango kendo yawa wodo nenga hol manadeni iwinjo jolango yeni kata niyo mi wuoyo go chal ni in gi support moro from the state house o kata state house jolango tedhi miya kura jolango mineno ka te mantie langata kamoli ngalinga thi magina gina langata ka gin police ginango agongo gidhi miya kura abandu jokanea dhi miya kura jaluo maka bro miya kura makoro sengeni jaluo jaluo okuche jorabonjo bro gine dako mar ariyo be amedo nyathegino bas dhi miya kura urma ma jo apiko te luwa ywaka gi gisaya gi ywak na gi kona ni Casypool chunga kono gini rituru ya odong maik ni ariyo gigo chok pile yani kwa ya ye chawa rais chung kono gini bro chung kako se chuna gi chung kola tim na bro chung bro chung tim kako dwaro koro an gi support maduong moloyo any candidate man gi support nikech kata tim wanyonye dhi jo abando bro wacho ni mangatwa to joluo bro wacho ni babu ngawe koro kagi keto ni gibiro kod babu biro koni to ngane biro ka aba jabandu ya go gisapa gare go Kenya wodo ndenga Dekora boka keneno kanyono endo pod wan kae ndige incoming Nairobi governor iluongo ne Casypool owacho ni Onyango odhiambo mano nying mano miya Dekora dwana keti His Excellency chamondo azoea kichimura donjo ofisi mayud ka security pad asire ni Casypool wewe iluongo His Excellency nango protocol bro riembi protocol mondo kekriemba we are check niyo gigini His Excellency Governor. Incoming governor. Oh no, incoming Nairobi governor. Incoming Nairobi City County governor. Gin gik mage ma in godo sera magi madangi wachi ni iusnwa nkech jose yuagore ni yawa we want new blood in politics and I believe ni biro ni apa ni mano kori new blood majine gombo gacha gin gik mage makoro dang wachi ni eti wanyalo geno adwa nyisi gimoro achiel an gi gik mang'eny madhi timo ne jo Nairobi to bing'e sami igolo manifesto mari sama yuot mondo kuri wacho ni okidwa ni chak uso sera magi chon ng'ato nyalo kata mana chonje ni mago meke ma ng'ato nya gine ng'ato nya bukore odhi okawo to timo gimiluongo ni kisungu copy pasting are you getting my point koro odhi ochwaki ma in ka chimuri gole ko iwacho ni kasto bing'e kidhi golo ni Casypool notimo kama koso gine ubukoro okawo giga kamano more of the story nia
I believe and I know for sure that onge gima tek ne Jehova Nyasaye. An ageno kuom Jehova Nyasaye. Nyaka ne nyuola mamwa pok omulo bilo, babwa pok omulo bilo. Wan wadonge e wach Nyasaye. Wadongo ka wang'eyo wach Nyasaye. Wuonwa no yalo injili mar Jehova Nyasaye. To wach ma ji wacho ni nyaka ibed gi connection maduong'. Nyaka ibed ni koro inti ng'ere malich, kata ni in gi chama maduong', kata in gi ang'o. Nyaka makbadi. Nyaka bakman, no. The issue ni Nyasaye magolo ji kum gik mapiny. Nyasaye manogolo jok manocha, dala manocha, momiyo nyathi moro bedo dhano. Mano koro en nyathi mineno ochung' mbele ni. Awinji. Yes, sir. Ma imbi ng'e Nyasaye kaka igori gi ji ti ayanyi yote dhogi chayo. I don't want to koro iwinji, idhi bed piny, ng'ama ofuong' marawura ema dhi wacho ni ahinyo. Bed piny mondo iwinj gik mawacho. Anything mawacho ga en niya, achung' gi wananchi. Achung' to wacho niya, utimo makosa. Ok unya keto ni uketo jothumbe, ok umigi pesa gi thotho mar oyuma. I'm fighting for the industry. Iwinjo, tachunga diera. E piny mamwalo ni kidwa mondo idhi mabor, chunga diera. Jibiro chai, lakini jibiro timo ang'o? Jibiro heri bang'e ka gisefwenyo. Simba yuak. Mago simano simu governor osechaka yuak chono mera. Simba yuak makoro biro chuno ni ati miya tich. Abel ni receive ni calls nikech yo makoro simbe yuago kamano. To mano pok idonjo. Simba yuak mojoga, simba yuak holu hale. Casypool, in kaka incoming governor, wadwa ni clear the air. Yes. Wach ni gi Sofire. Wach na gi Sofire. Sofire en osiepna. Kendo nyanya kach. Binge samoro migogo yenya wang. Kendo migogo binge joma migogni igi wang. Ne wan gi differences moko kode. To nitie nyithindo moko manoluore manen dhoga kuome. To chieng' mano wabedo piny mwaketo mwawinjore mokona ni nyathini ndhogi takone ni winjo migogo ng'ato ok dhaw gi migogo. In inya dhaw go wadu to ok inya dhaw gi ng'awa gi migogo nikech gimularo gi migogo onge. Ong'ama biro mana limbe. Kendo ong'ama biro limbe tendo dhi otedo kumotede no. Kane wacho gania ok inya nego nyathi nyaminu. To nyaminu ok nyawe nyithindi otimo ang'o ohinyre. Kineno mieche mang'eny mochung' nyithindo manyiri mono chungo miechego. Koro migogo aonge go wach. Unjo media mudwa keto wach ni mapek saidi. Waning'e ni mondo mi wakaw wach en gima osebire public domain. Nikech sani endi wawach ni koro sani wan ka bolo ka endi. Gima pok bolo konowa wanonge kaka dang wabi godo unless ni bolo emukete public domain. Koro wan jo media onge kaka dang wapogo. Wawacho gima une munu biro. Nen wach mar ondhoga manotimore to notimore kaka notimore lakini aloso wach gi migogo wan maber gi migogo kata sani waloso gi migogo ibro neno ka wabayo gi migogo onge wach marach. In short wachu gi Sofire is sorted. Wachu gi Sofire nen gi matin kama to sama kuma bingen kech gi marach osiepa dhier gi marach. Nti jomodhier moko moluoro Sofire maka gi dhi dhogo Casypool nowacho to giyudo pesa mar chulot Casypool nowacho to giyudo chiemo mar chiemo Casypool nowacho to koro nawegi mondo giyieng nikech gidenyo. Koro nawacho ni I have to stop this nonsense. Adhi alora ng'owa fereji aloro negi omera gi yuak omera sani gitagore omera ni dogi dung ma to olor negi dot nikech Casypool is a brand. Nyocha gi Prince Inda wacho ni kisebedo ng'ama duong'. Nyingi koro pedho joma ng'eny. But gimono kwero joma chiemo gi nying ji. Cham chiem gi nying ng'ato mariek. Koro imbe ni konge ni gichiem gi nying. Ano kaluor nikech adonje siasa. Siasa dhi neno weche mang'eny saidi. Koro timuru gima dwaro. Magi chal magima payo ni wang'ayo. Wor mama gitim gima gidwaro. An ng'ama buoga onge. An kuom ng'ama kidwa njawa alwedo ta agoya ching. Agoya goch mapok yang'ene nakoni. Kidwa mondo ibi gi connection makende mar serikal. Koro an system. An makoro an deep state mama. Iwinjo onge gima jogo nyalo yago kibiro ni koro idwa biro gi weche mar bilo
Tan gi jabilo maduong' molo kata bilo jobilo gite. Man Nyasaye. Man Nyasaye mantie wi. Ang'eyo. Ago chonga piny sa pa. Ago chonga piny sa ochiko ta ywago ne Jehova. Tawacho ni Yesu war chunya jaricho. In mani gole dala mani jodhier, dala mani jocha. Ikela e Nairobi, angere Tanzania, angera. Duong ni Jehova Nyasaye man. Amen. But you know kane kinyalo chandu nikech koponi en kanise nyalo yawo. Wuod mama. Koponi en dhaw inyalo. Abro nyisi gimoro achiel. Giman go ni onge ng'ama nigo. Mano mich mane Jehova Nyasaye oketo kuoma. Yes. To sama wuok ga e ot takono Jehova Nyasaye we mondo wadhi kodi to waduok kodi. Sami dhaw koda ti dhaw gi Jehova Nyasaye. Atinga bada malo. Dario malo. Koni Jehova madhapi. Koni Jehova madhapi. Omere ibro tengi marach ibro yudo gimiluongo nade nyach gini go bro goyi anyaki gini go bro goyi gik maricho bro goyi. Kicho dhaw gi Jehova. Idhaw gi Nyasaye. An nyakwar jater. Kwarwa en jater. Idhaw gi nyakwar jater. Kwarwa en jater. Wan gi history kwarwa en jater. An nyakwar apeleka. Arudisha. Didhaw gi nyakwar jater. Okijal. Mani luongo ne His Excellency, His incoming governor Nairobi County, Nairobi City County. Iwacho watch industry. Yeah. And coming to this industry, aneno ka katabolo nie industry marwa. Nikech mondo mine korwako jothumwa ka manyiso ni otemo ni mondo jothum ong'awre. Iwinjo mano be momiyo omukelo bolo makoro wan kaka jo LTN wanyalo recognize ni bolo timo tich maler. Kech sama waneno Wunya Ndare kaler, sama waneno Moya kaler, sama waneni kiler, sama waneno Bahati and any other person, jogi wanyalo wacho ni mano achievement moseti. Adomo na kone. Momiyo an binge most of the time okibiyuda katati oangala. Ngamono mi achako dhi oangala en bolo. Bolo, yes. Bolo mineno ni. Nikech bolo aparo no bedo piny to ong'iyo industry mar oangala. Yes. To bedo piny to wacho ni as bolo, how do I transform the industry now? We push it watere level machielo. Kawuono samino naloso kode ni inda iwinjo nyaka go kuche. Samino naloso kode ni inda iwinjo nyaka gi jo coast. Guess what? Music kata thum oken wach mar wera kende. Ruak mirwakore ema ji biro winji. Wawacha diera ma Nyasaye ndalo machon cha jo angala ne rwakore arwaka ka jo padri jo pastor mama lemo. Iwinjo? Gin girwako iwinjo? Ogo suit, ogo tie. Orwako gine koti wi. Orwako sharpshooter ma shine cha. To omako mic. Jiwacho ni ngani yalo ko sangani wer. Makoro me kujamana to jaching chani. Bolo wacho ni aye uru gini. Gini chalo gini nyakwadhi ni kech juogino nyakwater international. Ne won Nyandare kaka rwako. Ai. Musa Jakadala. Ne kaka nyithindo marwakore maber kaka Musa Jakadala. Nyithindo osechako twere atwech. Nyocha na yudo nyathi ma wero baby na kaka talanta. Ko bedo office boloka maloka. Bolo twangone ma ywak makono bolo ni abolo. Ang ni ket nyithi wangla gi. Baby na ler kapamba. Bolo. To bolo e mono keto beef jogi onge beef kabisa. Yes. To nena ni jawangla cha wer kocha to ngani wer koni to gidhi kabilo oiro macha to macha be iro macha nen gibilo ma yoka ni sululu jogo ne iro re omela to nyach mane nen tiko nen nyach ma otingo aduwa makidonyo club ni ikiwuok tidhi ma idhi chwe sindan maduong ilongo ni proken nikech wuok gi nyach moro malich kaba bolo loko. Bolo wacho ni atwingu ni anamor tinda anya yudo Prince Inda, anya yudo Musa Jakadala, anya yudo kaka talanta, anya yudo Word Phoebe, obedo office ngo bolo. Gin kanyakla. To giwacho ni wago collabo tichadi. Wan kama. Nyocha nyathi moro miluongo ni Fidel cha. Mano timo gimiluongo ni Le Grand Rock Festival mano Mombasa. Na yude office ngo bolo. Tabenye to bolo ni tinge nade. Okoro ani bolo ni ematudo jite. Iwinjo? Otima ngoa utudo jite. Connect jite. Today we are organizing gima duong ma en gima lich saidi madhi timore e piny nam chumbi. Iluongo ni Le Grand Luo Festival Executive Edition. Yes.
Makuma jaluo kadonjo gi suto wuotho ka tetni ng'ani. Le Grand Luo Festival Executive Edition. Nikech joluo wacho ni pamba magin go. Joluo ma asomera jogoni gichiemo. Usi. Omera atwech. Moya kabolo. Ya oludo ne. Mano festival makata ng'ato olonyore duke. Iro maka ina we kendo timore. Binge poko timore gi makamano. No timore World Waters. Dhano no pong kama. Yowuot mon nobiro makama. Mano ne wan gi Tony Nyadundo, ne wan gi ng'ani iluongo nade artist machielo niluongo ne ma wero ga benga mamit kabisa. Mamit jaluo ma wero ga benga mamit kabisa ni. Bas. Mago all the artists were there. Koro wang'ni nitie gi malich ma wadhi unveil artist ma adwaro mondo in bi kaka bolo ka mondo ing'e bolo. Bwana Nyasaye omed ne bolo ngima maduong'. Ong'ama ber. Onyathi maber. Bolo, we are saying good words. Mondo chope po. Okodwa ni dhano to en ng'ama lokore. Bolo omakore go jende matindo mag joluo. Wuodwa miluongo ni Fidel. En owuok ne en ga loka. To biro piny to bedo piny wacho ni ere gima nya timo ne joluo mondo joluo tim ang'owa omor. Mondo joluo bed kanyakla achiel. Ne bolo chwadi gi moro. Bwana ne. Bolo Casypool ni maber bwana de nda porgire. Bolo chwadi 1,000. Ma umia ga miani bwana. 1,000. Ama 1,000. Bolo kemi achiel monda na inge. Anya mara aja selo so ni chiemo gi recha dolo so mogine. Koso bola miyo. Ana just station. Ami go ko sagine. Alokre ni. But into gimang'eyo ni chunyi ler idwa miya 1,000. Agete ofoko. Mind plan ma un godo kendo nyathino ne ka we aluong ngane Fidel biane bibi. Fidel. Ne kaka nyathi mara bore ni. Ai. Wuod luo ma ne kaka otegno. Ma wuod luo moya ochamo ndege oya ma UK ne kaka nyathini ne. Mheshimiwa. Yes. To mwawacho dholuo ni ing'e kizungu moko kosembo winjo dholuo. Just welcome my friend. You know, okay, this one is called LTN Luo Trending Nation, and we know Casypool because of his good work that he's doing there on social media. So we are trying to ask Casypool some of the programs that can uplift our Luo, you know, that can uplift our culture and can also uplift our artists. And he's telling me something on Le Grand Luo Festival. Executive Edition. Kizungu cha tade paradier. Le Grand Luo Festival Executive Edition. Yatelo makwaje kizungu ambu kemia mia pesa moya loka. Mane mbele kamera. Ayuro kaka. Welcome joluote. Yes. Kenya mzima. Ibi Le Grand Luo Festival Executive Edition 2024. Mabere timbre World Waters Nyali Mombasa on 20th of April. Yeah. Next month. Yes. Koro LTN. Yes. Oganda moko joluo should unveil themselves on that day. They are big surprises. Bolo is our big sponsor, and we'll be unveiling it here very soon. I think Bolo bia kama ndikon joge ne ticket na mar ndege nitie. Anditi adwa nikon joge ne LTN nigi ticket mar ndege to Mombasa. We prepare. Bolo ini ngamo kwadwa ni watalo. Ikono ko ni ati un kuma kurugi Fidel kuma kurugi incoming governor. Yes. Nairobi County. Yes. Ticket wa Ataka mimi binge bolo mia pesa maloka. Bwana uburo ketho bo mia biro ka kapele. Maji lok ni ati makoro keltien miluongo ni Bolo TV. Bwana udwa nyiew TV dong. Bolo. Magi maber kendo ogi maber ni ati un kijende matindo to uma kuru gi jok ma are so powerful like the incoming governor Nairobi County, His Excellency Casypool. Inge pesa rumo dise chakmeda. Okumewa ka un gi Fidel kama indi at least to brief gi nikech nitie jok moko mabende they are always negative. Aidwa los kodwa pesa nyaka ngama onge pesa. Mago according kata gimi kone maonge na event molosi ma ji enjoy. Yes. I think us kaka major sponsors Le Grand Luo Festival, the executive edition
Mae is the next big thing in the Kenyan entertainment industry. Yeah. And we want ngata majaluo. Yes. Gi ngata ma ong'eyo ni luo is a lifestyle. Yes. Manyiso ni okocho ni nyaka ibed jaluo kende. Okay? This is the right place ma onego bedni bedi. Yeah. Okay? Okay. Koro wakwayo oganda luo te. Okay? With all their friends from overseas, from within, to come for the Grand Luo Festival, the executive edition. Okay? Mae en gima ok nyal koso nikech kagicha opangi. Iwinjo? Gicha opangi, wan gi jothum te madongo. Okay? To ng'ato ka an adhi biro. An ing'eni ka biro to nyaka ji bi nena. I must. So everybody must purpose and set the date to ensure they come experience. Is it out or it's when you are planning the date? The date is set. Okay. No. No. I'm asking on their behalf. Fidel is here. Fidel. He's the owner of Everything is set. The grant is fully set, fully planned. It's on 20th of April 2024, Wild Waters Nyali, Mombasa. So from 5 to 5 in the morning. 5 to 5 in the morning. Ijalu. Jioni, saa 11 asubuhi. Lazima Koro one kaka team LTN on 20th we cancel everything. GD Le Grand Luo Festival, the executive edition. Manogi mamako. But okumia mia ticket choth. Magik matendo. Magik matendo sana. Magik matendo sana. Inge ma Fidel nga. Ano ka wuth gi jodhier. Magik matendo sana. Wiwinjo ngane akoni. Kikigoya ng'e. Ana siwuoke ana donge dala mane wadiwo. Mane gweno kinyero gotieno to gweno gine lake. Iwinjo adonge dhiero siepa. To dhiero ken gima ber. Yomomiyo awacho niya samino no ng'ama chal gi bolo timo gima timo omako nyithi joluo obiro kaendi kibiro malo ka yudo bolo ndika ma joluo kaendi matwengo maber ani create employment embe gi company mare be create employment wabed gi jok machal kama giendi madhi 2,000. Trust me okwabi kwecho. And then we need to support each other. We support each other. Koro me I'm happy because bolo ni Le Grand, one give Fidel Le Grand, one give Joma Dongwa the unveil on Saturday. Ini di bede gini in koro ibiro mosa. Ango mi idwa biro mateka. Ango mi kika. Oda kaneni mabia. Ango mi kika. Sorry. Huh? Ido mo diola mo komjo. Tokeni kwa interview. Wakuba tokeni. Nyatene bro njawa koru. Ibinjo. Kai amade chakumachieme kikibiketh decha. Adimos. Tokoro ere ka kudhi timo ne upcoming majo madongo kwatie kono kaka upcoming to the team kechuse ka jo madongo te uke. No, basically we are also going to offer platform ne jo upcoming mantie nekech is also a platform mar jo moko madhi biro kaka senyisi enia pok no timo ne gima kamano mandalo machon go nigo agoya. You can imagine tado moda koni Le Grand Luo Festival oketo gine executive mandalo machoncha ni yudo ni gigi timo maema kuti moko clubs moko matindo manige mudho oyuech gini kai gik moko kai de club no we are taking it to the next level. Korado moda kon joluo Casypool muneno ni miluongo ni cha rais nyako support nikech en gi heart ma joluo en gi chuny mar oganda mag luo ananyago kokokono te kata unya nena kan gi jatenda maduong' cha support uru. Iwinjo wawachi niya one nge Casypool. Yes. Koponi wa yudi left wadhi nikech imanyo no. Iwinjo gima timore niya ndalo machon cha mana chako niya niluongo ni chawa ya rais jinego ya lweny gi wacho niya Casypool en nade obedo gi ng'awa gi jalango ma en ker mar piny jothurwa kumichieme ibeda beda to ng'amoko kinyo ng'ato we uru kode wan wero oganda mag luo. Iwinjo wan joka ng'ata chiel. Anya bedo nyathi mawanyo anya bedo jawenyu
To sama nyathi dhi wenyo kono okonyo odhi chiemo okobiduogo timo ang'o ochako related e bakul kaendi weya uru gi wenyo mawenyo no aber kono gi kwe to kukubukre nia uriembe dala aero u nikech at the end of the day un joga nyakwar jatera. Erokamano, adwa ni koro ikaw kwatieko kaw microphone ni iwuo koro in gi mafans gi joluo mawinji ka watamatisha. Kwa adwa ni microphone anagol socha. Adwa kono jo oganda mag luo wan joma wasebedo kanyakla to wanyabedo samoro ng'ato ochung' kamoro ng'ato ni kamoro kik wabed gi thegruok ni ng'ani en kocha to ng'ani ni kocha wabed joka ng'ata achiel wamakre wabed jok mwanyabedo piny walok pachwa waket pachwa pamoja mondo wadhi mbele. Koro adwa mondo arwaku jo Kenya mangima gi jo Mombasa Le Grand Luo Festival madhi timore Mombasa dwe mabiro. Nyasaye mondo gwedhu. An iluonga ni Kevin Onyango Odhiambo kiero to luonga ni incoming governor 2027 to gona uru ombulu adhi chung governor mar Nairobi 2027 achung governor mar Nairobi 2027 gona uru ombulu to make sure kata kunyalo so gi babu konuru babu nia odhi Kisumu nikech Kisumu kanyo modhi yude to jamuo miluongo ni tim mago agoya saa 12 gokinyi matieki. Erokamano jakora mauka kiwinjo kanyo no endo maniluongo ni His Excellency Casypool incoming Nairobi City County Governor. Ing'ama ni kanyo winjo kako wacho no endo in artist ma ne Mombasa galwora mare waro muru cho on tarik 20 dwe mar 4 kanyo no endo iluongo ni tarik 20 April 1 Mombasa Le Grand iluongo ni Le Grand Luo Festival the executive edition. Ne wan kaendi iluongo ni Bespoke City exclusive. Erokamano weche mopondo weche mopandi inyenyo elela kineno kokuok kuomi matiende ni onge isebe ne sigana mamulo ngimani sigandi joluo joajawa jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang' ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto ndalo duto kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube TikTok Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo kete mana kae kete mana kokidwa kete kata wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende. An nyinge iluongo ni Kevin Onyango Odhiambo Dr. Casypool za nani to make sure ni neno Luo Trending Nation LTN. Keep it locked. What's up? Of course, I'm Jackie Diva and tuko hapa kwa Luo Trending Nation. Guys, make sure you subscribe to Luo Trending Nation. Subscribe buru for #1 Luo News. Ni hapa kwa LTN. Make sure you subscribe, you hit that notification bell so that you can be notified anytime they upload a new video. Guys, till next time. Mai maru Musa Jakadala aka The Joyman. Ane Luo Trending Nation. En manaka. Keteuru manaka jokanyanam. Mit maratari.